Gima dada mbila dwani bunalos kodgi kalore kod higni ariyo nyaka ne Ramogi TV chakre ayaga. Gin ang'o ma giseneno wang' jowi mar Ramogi, kendo adwani mondo ginyiswa ni ang'o mosebedo ka morogi kendo ang'o ma dagier ni mondo mi omedi. Chakura gi nyingi mondo inyiswa ni etiek e seche gima yango higni ariyo osebedo machal nade? An iluonga ni Jafeth Ondigo, atiyo e gweng' ma Kisii. Ramogi TV nyaka nwachak neno osebedo kokelona news mabeyo, kata sida moro amora pok aneno Ramogi TV. Clearance mare be ber, kata kipindis mage be ber. Koro gimarach gi Ramogi TV an pok aneno. Adwani mondo alos kod nyinga iluonga ni Asman. Ramogi TV onge gima rache. Gima mora en gine penj laktar kwanza. Ema mora ka adhi ka neno ga Ramogi. Ang'iyo penj laktar konya ga gi weche mang'eny. An iluonga ni Polo Kumo.